Familia mar jago manyinge Emos Langat ywak kadwaro ratiro kaluwore gi nek mar wuodgino. Ma itudogo jarit mar jachiw wach e lo kar jot ma jatend piny Hussein Mohamed. Langat ma osebedo katiyo kaka dereba yangore ni nyo bedo gi gwandruok gi jarit no manyinge Mohamud Yusuf Keinan ka nyori ko gi tugo mong'ere kaka pool. Gwandruok makamano emiwacho ni nyo miyo Yusuf nyo chielo gi magina diberio kendo mo mak hagoge gi bundie. Bang'eno joneno yango ni obila no nyoringo nyaka tesno obila ma Mudhangari kama nyo goyo report ni ji moko ma ok ong'eyo nyo monje kendo ni ochune mobayo magina. Musdola mare ma lisasi bende no kawe tesendo obila no ka bang'e oringo dhi osiptal ka wacho ni en emano hinyore. To kaluwore gi report ma ochiw gi Hussein Mohamed, masira no timore ka en owuon onge thurka entiere e pinje maoko. Kidogo nikasikia jamaa ni kama amenyang'anya askari bunduki. Baada ya hapo bunduki wakati askari alirudishiwa maneno ikakuwa imeisha. Kidogo bado ule jamaa akaenda akarudi akafuata ule karao na maneno. Ndio huyo karao alijam akapiga risasi 2 juu. Watu wakakimbia. Baada ya kukimbia ule jamaa alichukua mawe. Sasa ndio ule karao alichukua advantage kumpiga, na hiyo ni mbaya, ambapo huyo jamaa sio mwizi. Alikuwa mtegemeo kwangu na familia yetu huko nyumbani. Hata hiyo time kabla hatujaachana na yeye alikuwa anapanga mambo na nyumbani huko. Kuna kazi alikuwa anaendeleza huko nyumbani. So tunaomba serikali atusaidie kabisa juu sisi ni wanyonge, tunafaa mtusaidie tu kabisa.